Chunya omiyo nying Nyasaye maduong', Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma janyalo erokamano nyadichiel kendo momiyo achopo e Lolwe TV ka kuom ng'wono kod hera mare makende. Jawinjo kendo janeno mara, nakwayi ni gokinyi ma kawuononi, kaw thuolo mari mondo ibedie piny matin kendo chik iti mondo iwinjie wach manadi ma Nyasaye orago mondo awuo kodi mondo akelni kaka nyathine mohero kendo mogeno. Mawuoyo kodu an jatich Nyasaye Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Ruoth otimonwa ng'uono wayudre Nairobi e piny mar Dandora kod kuonde mamoko e piny mar Kenya. En ng'uono makende mondo warom kodi odiochieng' ma kawuono mondo wawuo kuom wach Nyasaye ma Nyasaye okelonwa okelonwa. Onyuola e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramunde e gweng' mar Agoro kendo Nyasaye otimona ng'uono atiyo tichne Nairobi ka. Yie mondo wadhi kodi e wach Nyasaye, jawinjo kendo janeno mara. Mokwongo agoyo erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari kendo kinde duto kaneni to kikawo thuolo mondo ine kendo iwinj gima Ruoth oora mondo awach to gino miyo abedo kod, kod geno mar endelea kod wuoyo kuom wach Nyasaye. Asebedo kayudo simbe ma ng'eng'u osebedo kagoyo, gino miya geno kendo miyo abedo gi jing'o kod wachni. Yieuru mondo adhi kodi wach ma Nyasaye ma Nyasaye omiya mondo akelni. Kwayi mondo ibed piny mondo iwinj wach Nyasaye kokalo kuom wach Mumbe. Muma wacho kama, uh, Jong'ad bura 16 kare 23 Muma wacho kama kadhi nyime. Chieng' moro ruodhi mag jo-Filistia nochokore e sawo maduong' mondo gitim misango ne Dragon, ni Dagon nyasachgi. Ka ka gigoyone erokamano kuom chiwo jasikgi ma Samson e lwetgi. Kane ji oneno Kane ji oneno Samson, ne gipako nyasachgi ka giwer niya, Jasikwa moseketho pinywa kendo osenego jowa mang'eny, koro nyasachwa oseketo e lwetwa. Kane gimetho mi giromo, ne giwacho niya, Kelnwauru Samson mondo omi omi watu, obi otugnwa. Omiyo ne gigole e od twech, od twech motweye, bang'e ne gi, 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 bang'e ne gi, gi, gimiyo ochung' e kind sirni mag ot. Samson nowacho ne wuoyi mane taye niya, Yie iketa kama anyalo mule sirni mag ot mondo ayiengra. No, noyudo ka chwo gi mon opong'o ot, kendo ruodhi duto mag jo-Filistia be ne ni kanyo. Kendo chwo gi mon 3000 ne ni ewi ot, ewi tado. Giduto ne ging'iyo Samson ka tugo. Samson noywak ne Ruoth Nyasaye niya, A Ruoth Nyasaye ma Nyasacha, yie ipara. Nyasacha, para, kendo miya teko ma mana dichiel kende mondo achul kuor ni ji Filistia, ni jo-Filistia kuom toko wengena duto oko. Eka nomako sirni ariyo madiere mosiro ot, mi onyono piny matek, ka lwete ma korachwich ni e siro achiel to ma koracham ni e siro machielo. Nodhiro sirnigo gi chunye duto, kokok niya, We atho gi jo-Filisti-gi! Mi ot noruombre piny kuom ruodhi gi ji duto mane nie iye. Kamano ji mane Samson onego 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 kotho ne ng'eny moloyo mane onego kapod ongima. Muma machielo en Ayub 22 kare 28 kod 29. Gimoro amora michano timo nodhi maber. Nyasaye tieko josunga to oreso joma obolore. Chunya ogoni Nyasaye erokamano kuom wachne kendo kuom ng'wono moseorago mondo awuo kendo awuo kodi in jawinjo kendo janeno ma Ruoth omiya odiechieng' ma kawuono. Chunya goni Nyasaye ni erokamano ahinya kuom thuolo makende momiya mondo achop e Lolwe TV ka. Be ago erokamano makende kuom thuolo ma Ruoth omiyi in jawinjo kendo janeno mondo iwinj ni to en wach mane ma Ruoth orago mondo akelni odiechieng' ma kawuono. Ruoth ora e wach kod wachne ni mondo anyis joge ni jogo moywakne, jogo moywakne ka nie chandruok oikre mar konyogi. Joma nie chandruok to neno chandruogino to dok kuom Nyasaye kod ywak, Nyasaye oikre mar konyogi. Ng'ano mobolore koneno ka chandruok ochome kata osebedo e chandruok to oywak ne Nyasaye, Nyasaye oikre mar miye teko. Nyasaye oikre mar gole e chandruogno. Mano e wach manadi ma Ruoth ora mondo awuo kodi ni Nyasaye makelo ora ka wacho malong'o no en Nyasaye oikore mi mondo ogol ng'ato ka ng'ato e chandruok manitie. Oikore mondo oting' ng'ato ka ng'ato malo kata kodoko ni nie chandruok machal nadi miseneno kama koro ok inyal to oikore mondo oting' ng'ato ka ng'ato malo. E higa mar 2022 ma koro Ruoth oketowani, Ruoth nyokoro weche moko mabeyo mag higani. Nyokoro ni en higa mar gweth, en higa modwa ting'owa malo, en higa modwa mondo omak lwetwa. Ero higa osechakre dhi, jawinjo kendo janeno mara, ma kendo Ruoth oora kod wach kuomi, ni, ni Nyasaye moora wacho malong'o, no en oikore mar mako lwet ng'ato, oikore mar ting'o ng'ato malo, oikore mar chung' kod ng'ato ang'ata. Ok odewo bedo ni isetimo ang'o, ok odewo bedo ni isekier machal nadi. Ng'ato ang'ata moywak ne Nyasaye, Nyasaye oikre mondo oting'e malo. Nyasaye oikre mondo ochung' kode. Nyasaye oikre mondo omak lwete. Mano e wach manadi ma Ruoth orago ka. Muma mwasomo e Samuel mokwongo, Samuel, e Jong'ad bura wacho malong'o niya, ne nitie wuoyi miluongo ni Samson ma wuod Manoa. Samson min-gi ne en dhako malur, min-gi ne en dhako ma ok ne ne en dhako ma ne ok nyuolga. To Nyasaye notimo hono kuom ng'wono mare ka min-gi nosiko kuom Nyasaye ba Nyasaye otimo ng'wono ba min-gi omako ichne. Kendo ka nomak ichne min-gi notere mondo nowe okete nobed mar Nyasaye. Koro Samson ne en mowal mar Nyasaye kendo min-gi nosingre gi Nyasaye ni kinde duto mag ngimane ka noliel wiye be nochiwe nobed mar Nyasaye. Ma nomiyo Samson ne en jatich Nyasaye ma Nyasaye nogeno. Samson en jatich Nyasaye ma Nyasaye ne ohero. Samson en jatich Nyasaye ma Nyasaye ne timo kod ong'wono kod hera makende. Omiyo kinde duto Nyasaye nogeno Samson kendo Nyasaye noketo Samson mondo obed ng'ano mabiro umo jo-Israel kendo onge lweny moro amora mane goyo jo-Israel nikech Samson. Onge lweny moro amora mane goyo jo-Israel nikech Samson no Nyasaye oseketo kanyo. Wachni jawinjo kendo janeno mara ni Muma wacho ni Samson nodhi kamano ma kinde duto ne jo-Israel bedo ka locho kendo jo-Filistia ne nie chandruok maduong' nikech Samson ne negogi. Ne ok ginyal sando jo-Israel nikech Samson ne nitie. Ne jo-Israel ok nyal dhi marach nikech Samson ne nitie. Kata kamano jasigu marach notiyo kod Delila nyako ma jaber. Muma wacho ni Delila ne nyako ma jaber to nochako biro machiegni kod Samson. Kendo Muma wacho malero maber ni noketo Samson machiegni. Muma wacho ni nobedo kodudo ni Samson pile pile kodwa ng'eyo teko ma Samson nigo. Odwa ng'eyo teko ma Samson nigo kama oponde. Samson notemo pande kinde mang'eny to nodudo ni Samson pile kendo notemo dudo kaka nyiri jodudo ma Samson nochopo kama nonyise adiera mar Nyasaye. Nonyise ni an minena ni to an an ja an ja an ja an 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 mogen mar Nyasaye, an gir tich mar Nyasaye, an janasir mar Nyasaye, manyiso ni mowal mar Nyasaye. Kendo kane osefwenyore en mowal kanye ma teko nitie, to notemo gi yore duto nyaka chieng' moro Muma wacho ni Samson kane osedembo noketi e bamne mohoyo maber ma nindo tero. Kendo kane nindo tere, noluongo jo-Filistia mobiro mane giliele, kuom mano tekone norumo kanyo. Adwa mondo awachni kama jawinjo kendo janeno mara ni muma ni kinde duto mwasega bedo kwasome kata ng'ato ang'ata mong'eyo muma ni ji duto ong'eyo Samson kaka ng'ama ne otimo marach. Kata wan kaka jotich Nyasaye wang'eyo Samson kaka ng'ama norem, kaka ng'ama nojwang'o luong kendo ng'ama nojwang'o mich mar Nyasaye. Mak mana ni kawuono to abiro kod wach moro mopogore kod kaka wasegabedo kwawuoyo. Ruoth ne nyisa ni kata kodoko ni nitie gima Samson notimo marach, to nitie kama ber mi ni inyalo pare. Nitie kama ber ma ka wang'iyo to wanyalo yie ni Samson notimo gima noluongni. Samson notimo gima ne Nyasaye dwaro ni mondo otim. Samson nodok e pache motimo gino mane Nyasaye dwaro mondo otim. Odiechieng' ma kawuono wawachni jawinjo kendo janeno mara ni bende ma Nyasaye oketi ka oketi mondo iwinja in mowal mar Nyasaye. Kaka Samson ne en mowal mar Nyasaye, in ibe Ruoth oketi mondo obedi nitie kama owalie mar tiyo gima miyo nying Nyasaye duong'. Nitie jogo ma Ruoth owalo mondo kong'ik familia miwuokie to nying Nyasaye onwang' duong'. Nitie joma Ruoth owalo kong'i tich Nyasaye misetiyo to nying Nyasaye onwang' duong'. Nitie jogo ma Ruoth owalo ni kone, kone nyako mari to nyir wadu koneno nyako mari to nying Nyasaye onwang' duong'. Nitie jogo ma Ruoth owalo ni e ngimagi gibed jo ohala ma joma ng'eny biro puonjre kuomgi kaka itimo ohala. Kata kodoko ni in jo ohala, nitie kohandi no Ruoth owali mondo ibed e ohala mondo nyinge onwang' duong'. Nitie jogo ma Ruoth owalo ni ka ji oneno rieko ma gin go to ji opuonjre kuomgi kaka inwang'o rieko mitimo kodo gik moko mopogore opogore. Obed management onyalo timo e yo maber. Ruoth owalowa e yore mopogore opogore kendo onge ng'ato ang'ata ma Nyasaye nochweyo ma onge gimomiyo Ruoth ochweyowa. Onge ng'ato ang'ata ma Nyasaye ochweyo ma, ma onge gimomiyo. Kata kodoko ni kawuono ji nie chandruoge, kata kodoko ni kawuono ji ywak, kata kodoko ni kawuono ng'ato no gima gima koneno to oywago ngimane. Kata kamano wach mang'eyo ma Nyasaye ora no onge ng'ato ang'ata kuomwa ma nochweyo ma onge gimomiyo. Onge ng'ato ang'ata kuomwa mane ochweyo kata mokelo e bwo wang' chieng' ka ma gima ber man kuome onge. Wan duto wan joma owal. Nyaminwa in ng'ama owal kata ka in e chandruok kawuono. Owadwa in ng'ama owal kata ka kawuono ni in e chandruok. O, wuora in ng'ama owal. Nitie kama owalie monego bed ni itime maber mapok itimo. Ma emomiyo adwa mondo awachni no onego ing'e ni nitie kama Nyasaye oketie to Nyasaye dwaro mondo one ki a malo mondo itim maber. Nyasaye dwaro mondo one ki a malo mondo imi nyinge duong'. Kata kodoko ni kawuono inie chandruok, wach mane oora en jogo ma mondo jo ng'ato ka ng'ato kuomwa ofweny ni gimoket kuomino pok otiyo e kiwango ma Nyasaye dwa mondo otiye. Ji mang'eny ywago chandruok kawuono, mak mana ni Nyasaye to ok ojwang'owa, mak mana ni Nyasachwa ok oweyowa, mak mana ni Nyasachwa pod ni ania kod ng'wono, odwa none ka gik moko dhi maber e ngimawa. Ji mang'eny nyalo ywago ni gin e chandruok, to nitie gima oket kuome kama enie chandruokno. Onge ng'ato ang'ata kuomwa, janeno kendo jawinjo mara, ma Nyasaye ok ohero, ma Nyasaye ojwang'o. Onge ng'ama Nyasaye oweyo mondo odhi adhiya marach. Ng'ato ka ng'ato kuomwa, Nyasaye dwa mondo one kidhi maber. Nyasaye dwa mondo one kidhi maber. Ma emomiyo ne Ruoth ora mondo awachnu ni ng'ato ang'ata modokie pache, monwang'o ni nitie mich man kuome, monwang'o ni nitie mich ma Ruoth oketo kuome, to michno pok otiyo maber modok kuom Nyasaye, to Nyasaye biro keche, Nyasaye biro mako lwete, Nyasaye biro chung' kode, Nyasaye biro lochone. Chunya go Nyasaye erokamano mang'eny nikech en adiera ni kawuononi nitie familia moro machandore, nitie familia moro ma ok dhi maber. To kata kamano, gima ng'ato ok dhiye maberno, to nitie gima ng'ato ang'ato kuomwa nyalo paro, ni nitie ndalo moro mane dhiga maber. Nitie ndalo moro mane in ga kod geno. Nitie kinde moro ma kiparo tipenjri gima notimore. Nitie kinde moro ma kiparo malong'o tipenjri ni to ang'o ma notimore. Otami ni jo ohala maber. To kata kawuono, kawuono ni chandri ma ji konendo ji wuoro. Ng'ama ne humbe ng'e lach. Ng'ama ne ji ong'eyo ka ng'ama dhi maber. Ng'ama ne ka ji oneno nomiyo nying Nyasaye duong'. Kata kamano kawuono ji koneni to ok ne gima ne ineno kata gima ne ji ong'eyo. Nyasaye ora mondo anyisi ni e higa ni mochiko nodwa gwedho e joge. En higa monego iwinj ni nitie gima onego itim mondo Nyasaye orom kodi. Nitie gima onego itim mondo Nyasaye onyisre ni en Nyasaye. Iwinjo dhako manie keny ma kenyne onge kod kwe. Iwinjo. Ma keny ne onge kod kwe. Kenyno ka nochakore, kenyno kinde moro, keny ma intieno kinde moro dhako kata dichuo, kenyno kinde moro nitie ma nodhi maber, kinde moro nitie ma nineno geno, ni in kod geno malach. Kata kamano geno mane in go kod gima ineno kawuono odwa pogreni. Ruoth oora kod wach monego awachni, ni kata kodoko ni neno, nuchako ka uherore, ne uchako maber, to jasigu biro modonjo e kod yore te, mokethe. Ok en mani ing'eyo osiepna, yath ok en wuok oko, yath en dok kuom Nyasaye. Nyasaye ora mondo awachni nitie kaka inyalo dok, nitie kaka ng'ato nyalo dokie pache mapenjre ni to be mae keny mana achako kose manigo to mane. Nitie moro ma jachien, jachien osebiro mawacho ni jakuo biro mondo okwal, obiro mondo oketh, kendo obiro mondo oketh gik moko chuth, mak mana ni Yesu biro mondo omiwa ngima. Koro Nyasaye koelo wang'i kawuono mifwenyo nitie kama ne jachien onwang'e thuolo, to thuolono miye. Muma wacho malong'o ni Samson Delila ne obedo ka dudo ni Samson pile pile. Nyalo bedo ni jasigu osedudo mosebiro gi rieko modudo molombo ng'ato ba ng'ato donji pache, molombo ng'ato ba ng'ato donji yiene, molombo ng'ato ba ng'ato wacho ni adier mae gima nyaka koro ne aamua timo, kata kodoko ne en gima rach to mae gima timo. Mak ni Nyasaye ora mondo anyisi ni Nyasachwa to ok gomb mondo idagie rach. Muma wacho ni ka ng'ato ong'eyo adiera to kotim adierano to koro eka en jaricho. Nyasachwa gombo mondo one kawuononi ka in ng'ano maneno ni ngimane kaka dhi ok bene, to Nyasaye moora en Nyasach lokruok. Onge gima Nyasaye morgo ka higa olokore to oneno lokruok e ngimani. Oneno ka dhano machon, dhano mak mohero lweny, dhano mak dwa ber, dhano machon, ng'ama chon manie icha itamrie kendo ilokri. Nyano gima moro Nyasaye malich ka dhano dwaro lokruok. Kaka wawacho ka higa olokre ni happy new year, to waneno ka new year no en in ema nyaka ia malo mondo idil kod dhano machon manie iyi, mondo ikwed dhano machon manie iyi, mondo ing'is dhano machon manie iyi ni Nyasaye osebilo keto higani mondo obed hika mar gweth. In dhano machon isesanda moromo. En thuolo mari jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth omiya godiochieng' ma kawuono. Ruoth ora mondo awachni kod ng'wono ni amalo mondo ires gino modong' man kuomi. Kik iwo tho. Inyalo neno ni in kare, mak mana ni nitie gima ni kuomi ma in inyalo paro ni ngima to osetho. Nyasaye dwaro mondo ia malo mondo ires kama odong'no. Nyasachwa ora mondo anyisi ni keny marino odwa ni a malo, ohala ma intieno odwa ni a malo, luong marino odwa ni a malo. Gimoro amora ma Ruoth oketo kuomi, Ruoth dwaro ni mondo ine ka gino timo maber. On thuolo mari jawinjo kendo janeno. Nyasaye ma jaadiera, Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jakech okawo thuolo mar odiechieng' ma kawuono mondo olalre kod we wachne. Muma wacho ni Samson ma ka Manoa, kinde mane Samson oma, jo, jo, jo Filistia obiro momako Samson, Muma walero makare ni ne gikawo Samson ka ne giseliele to Samson ka koro Delila chiewe koro en bam Delila to fwenyo kanyo ni kanyo kama ne idembeno kama ne idudoneno ofwenyo ka chiew ni chieng'no to koro Nyasaye oseweye. Kara en adiera ni ka ng'ato mowir, ng'ato mowal, ng'ato ma Nyasaye dwa wuothogo, ka ng'ano otimo gima kumor Nyasaye to Nyasaye weye. Kata bed ni ng'ato luong nade, to ng'ano otimo gima long'o e mbele Nyasaye to Nyasaye weye. Ka Nyasaye ni kodi gi singruok owadwa, to Nyasaye rito mondo one ka singruogeno ochopo kare. Nyasaye gombo mondo one kitimo gima noluongi mondo itim. Ng'ato ka ng'ato kuomwa nitie gimomiyo an e bwo wang' chieng' ka. Kawuono ni ok ayal injili nikech ne an hecha mondo ayal, to Nyasaye noluonga. Nyasaye ka nochweya nowala mondo abed gir tichne. Koro en gima chuna ni mondo achik ita mondo ang'e ni Nyasaye dwaro ang'o. Kata ka jasigu nyalo dudo kod yo mane, to en gima onego ang'e ni nitie gimomiyo anie bwo wang' chieng' ka. Jawinjo kendo janeno mara, Ruoth nitie kod gimomiyo oketi e bwo wang' chieng' ka. Mano e wach ma Ruoth dwaro ni mondo ong'e ni ng'ato ka ng'ato kuomwa nitie gimomiyo oketi gimoluongo man kuomi, nitie mich man kuomi, nitie rieko man kuomi, nitie ng'wono man kuomi, nitie mpango maber ma Nyasaye nikodo kodi. Mano emomiyo Nyasaye okeli mondo iwinj. Kata kamano pok otimo maber. Muma wacho malong'o ni Samson kane jo-Filistia osemake. To osenwang'o ni tekone koro onge ok onyal kedo kodgi. Odong' ma onge teko, odong' ma onge ma onge ng'wono, odong' ma onge rieko, odong' ma onge paro maber. Muma wacho ne gimake kendo ne gitere e jela. Ne gimake kendo ne gidhi gigolo wangene oko. Ne gimake kendo ne gimiye wichkuot duto mane onego miye. Ne gimake kendo ne dhi gidhi tweye gi nyoroche. Ne onge gima onyalo timo. Muma wacho ni chieng' moro ka koro jo, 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 jo-Filistia koro mor, koro gidwa mondo gigo erokamano ne nyasachgi dra, dra, Dagon. Gidwa ni gigo ne Dagon erokamano nikech ang'o? Nikech Samson manye negogiga, manye magiga kwe, manye duokogiga piny, manye migiga wichkuot, koro osemak nie lwetgi, koro nie jela. Muma wacho ni ne giluongo Ne giluongo gigolo chik nokelnegi Samson mondo omielnigi, okelnie Samson mondo entertain gi, okelnie Samson mondo otimne omigie mor. Nikech ang'o? Nyasachgi Dagon oselochonigi. Muma wacho ni ne giloso wer ka giwer ni jasikwa moseketho pinywa kendo monego jowa mang'eny, koro Nyasachwa osekete e lwetwa. Ne gin kod mor maduong' nikech ang'o? Jasikgi Nyasachgi oyie e lwetgi. Koro ne gichokre mondo gigone Dagon erokamano. Muma mwasomo wacho malong'o niya, ni kane ginie e harakatino, to Samson owinjo kaka gi kaka gipako Nyasachgi. Samson owinjo wendgi. Samson owinjo mor ma gin go. Samson ne nie jela, ne ok winjga weche mane giwacho. To sama nokel Samson koro e pati, okel Samson kama dhano jodongo bet. Samson manye janegogiga, Samson manye duokogiga piny, manye thirogiga. Koro Samson okel Muma wacho ni Samson ka nowinjo kaka ne giwuoyo, Samson ka nowinjo kaka ne kaka ne gipako Nyasachgi, giwacho gimor gi Nyasachgi, giluongo Samson mondo obed janeno ka gigo ni Nyasachgi erokamano. Jawinjo kendo janeno mara, yie mondo awachni kawuono ni ndiyo kawuono ni ne in kod ja, japesa to kawuono ni ng'ama chandore, kawuono ni in ng'ama ne en-ga kod mwandu to kawuono ni ng'ama chandore nikech ang'o? Niyie weche moko mane, mane Nyasaye oketo kuomi ok odhi kare. Niyie mondo weche moko mondo iwinj weche pach dhano ma jomoko kuom joawinjo maga nodhi nyaka ka juoke, nodhi kata kuom jomoko mok nyal konyogi, ma Nyasaye ma Nyasach polo nowegi e paro mojwang'ore ma kawuononi in ng'ama chandore, kawuononi in ng'ama gima ber onge, ne in ng'ama nong'iga mulo pesa, ne in ga ng'ama okinyi kawuono ne yudiga oko, mak mana ni kawuono kata ming'iya ni ting'iya mana ka gima kata gima idwaga dhiye ma onge. Nyasaye ora mondo anyisi ni nitie kaka inyalo duokni mwanduni kendo kifwenyo ni nitie kama ne itime marach, ifwenyo ni mwandu noketi e lweti to ok notiyo kare, ifwenyo ni Nyasaye ma jaadiera notimoni ng'wono mondo ikony jomoko to ok nitimo gima long'o ni Nyasaye, nidhi adhi ir mor mag piny, nidhi adhi ing'eyo magi. Nyasaye gombo mondo one ka be didogi e pachi, ka be diwinje ka piny wuoyo. E, mwawacho ni kane gikawo Samson to gitere mbele e mbele jogo, jogo nopako Nyasachgi Dagon mosekonyogi, ne gimor gima Nyasachgi osetimo. Wanyisi in mama ma keny mare ok dhi maber, ni jasigu mane utiyogo, mane ogoli e odi, mane oketho kenyni, sani mor nikech ang'o? Onwang'o onwang'o nang'o? Ni inyalo nwang'i kama ne ok onego nwang'ie. Wanyisi dichuo ma sani kod paro ma kia gima onego otim, dichuo man kod paro ma koneno ngimane, in ng'ama ne dhi maber, ne ji ne neni ka ng'ama riek, ji ne neni ka dhano. Kawuononi ji neno gima ne gipar ni mano in. Ji neno kata rwakruok mari ka ji ong'iyo ng'ama ne giparo, ng'ama ne gineno ka ng'ama riek, to gineno ng'ama kawuono onge. Wanyisi, wanyisi, o jatich Nyasaye wadwa, kawuono ni ne in ng'ama ber mane ji ong'eyo, ng'ano mane konyo ji. Kata kamano kawuono ni ji, ka ji koneni to ji wacho ni yawa kara chal achala. Abiro mondo awach ni ok ichal. Nyalo bedo ni timreni marach, mak mana ni ok chal, nitie dwoko. Yesu ora ka mondo awachni ni nitie dwoko. Wawachni in johala, wanyisi in, in nyathi matin mane en kod geno to kasewito geno mi kawuono iwacho ni hapana, aseneno ka be chal achala, ok chal, ok chal, ok chal. Ka ng'ato neno ka chal to mano ng'ama pok oyie, mano ng'ama jasunga, mano ng'ama jating'ore, mano ng'ama ng'ama chuny dhano machon nie iye ema dwa mondo ochike. To wanyisi in ng'ano moyie, ng'ano mochiko ite mondo owinj ni Nyasaye wacho kare ni Kane Samson owinjo wechego, wechego noluongo i Samson. Wechego nomiyo Samson obedo kod chuny malit. Wechego nomiyo Samson odokie pache. Weche mane owinjo nomiyo odokie pache mowacho ni yawa, Najwang'o Nyasaye mane wan go e singruok. Najwang'o Nyasaye mane oseting'a malo. Najwang'o Nyasaye mane osemiyo jo-Filistia ne dak lowa. Najwang'o Nyasaye madhi e gik moko nono mok nonego adhiye. Osiepna kawuononi Nyasaye manyo ng'at moro maneno ni mich moket kuome pok otiyo kare, ng'wono moket kuome pok otiyo kare, mwandu manie lwete pok otiyo kare, gimoro amora motimo pok otiyo kare. Nyasaye manyo ng'at moro moyie kod chunye ma iye ne en adier adier adiera ma wach en ni gik moko motimo pok obedo kare. Mano e wach mong'eyo ne an pok atimo maber. Gima ng'eyo machande no pok otimo maber. Gima ong'eyo kenyo mare no pok otimo maber. Gima ong'eyo ohala motimo no pok otimo maber. Gima ong'eyo tich moro motimo no pok otimo maber. Nyasaye mwawacho ni gimoro amora ma ng'ato dwaro timo to en uamuzi mare to onyalo dhi no nyalo dhi maber to muma wacho ni nyasaye ting'o jogo ma to duoko jok ma josunga piny to ting'o joma obolore malo awuoyo mondo abiro mondo awach kodi ni nyasaye dwaro ng'at moro mobolore nyasaye dwaro ng'at moro madok piny nyasaye dwaro ng'at moro moyie no pok odhi maber ndiyo oluonge en kod wir lakini pok otiyo maber mano e ng'ama odwa ting'o malo ndiyo en ng'ama en ng'ama jatich nyasaye to pok otiyo maber ndiyo en johala to pok otiyo maber ndiyo en dhako enie ode to pok otimo maber kaka dhako ndiyo en dichuo enie keny to pok otimo maber kaka dichuo ndiyo en kod wir moro en go ng'wono moro gima nyasaye oketo kuomeno pok otimo maber mano e ng'ama nyasaye manyo odiechieng' ma kawuono mano e ng'ama nyasaye manyo madwa mondo alam kodo ng'ama oyie mondo obolore ng'ama oyie mondo odok piny muma wacho ni samson noywak ne nyasaye monyiso nyasaye niya mowacho ni nyasaye na a ruoth nyasaye yie mondo ikecha a ruoth nyasaye para nyasaye a ruoth nyasaye yie mondo imiya teko ng'ama oywak ne nyasaye ng'ama obolre e lwet nyasaye nyasaye miyo teko wach ma ruoth ora mondo awach ka samson noywak ne nyasaye nyasaye nomiye teko monego joma ne pok onegoga kinde duto ne en mondo odil kod jo-filistia wachni kawuono nitie jo-filistia ma ruoth oketo mondo ilosi e ngimani mondo idil kodi e ngimani nitie jo-filistia ma ruoth oketo mondo ia malo mondo igeng ogandau mago jo-filistiago pok igeng'o ema nyasaye dwa ni mondo idogie muma wacho ni ka nodok nonego mang'eny abiro mondo awachni jawinjo kendo janeno ma mara nitie teko i bolruok nitie teko ng'ato obolore nitie teko ng'ato dok piny nitie teko ng'ato manyo nyasaye nyasaye dwaro e higani mondo onwang' dichuo mobolore mondo onwang' moyie dok piny ng'ama wacho ni ng'a ni joma obolore moting'o malo to joma oting're en moduoko piny Nyasaye dwaro e ng'at moro manyalo go chonge piny mondo oywag ode, mondo oywag kenyne, mondo oywag ohande, mondo oywag ng'wonone, mondo oywag luongne. Nyasaye dwaro dichwo moro maparo gik moko mapok otimo maber mondo odog kuome, mondo gigo oti kendo. Owacho ni odwa gwedhowa e higani. Adwa mondo alam kodi janeno kendo jawinjo mara. In janeno kendo jawinjo. Ruoth dwaro adwa mondo alam kodi kuom gimoro amora mitimo, kuom gimoro amora mipango, kuom gimoro amora ming'eyo midwa miwinjo ka en luong mari kuom gima inie kod ng'wono mondo nyasaye oting'i malo odwaro ng'ama oyie manyalo ywak ng'ama biro wacho ni ruoth yie mondo ipara ruoth yie mondo ikecha ruoth yie mondo iwena ruoth yie mondo ichung' koda mano e ng'ama ruoth manyo kawuononi mondo omigo nyinge duong' mano e ng'ama ruoth manyo kawuononi mondo oting' koda nying nyasaye malo Adwa mondo alam kodi janeno kendo jawinjo ma mara ma Ruoth omiya kawuono. Ruoth okeli kod gimomiyo. Adwa mondo alam kodi Nyasaye nikech ngima, nikech luongni, nikech familia ni, nikech wach moro amora mineno mok dhi maber e ngimani, nikech nyithindo machandigo. Nyasaye dwaro mondo itim gimoro mantie gima nitimoga to niweyo. Nyasaye dwaro mondo otim gimoro mondo odog omak lweti kendo mondo nyinge onwang' duong'. Walam kodi Nyasaye. Nyasaye agoni erokamano nikech jang'wono kendo jakech. Niseora e Lolwe TV ka odiechieng' ma kawuono nikech janeno kendo jawinjo mara. Jal mogo chonge piny, jal moting'o momako TV neno, jal moumo wiye piny, Nyasaye obolore e lweti. Iseparonwa nyadichiel kendo ni in Nyasaye moseketo michne kuomwa, to michni pok otiyo maber. To ka ng'ato oringo modok kuomi, ka ng'ato dok momako lweti, ka ng'ato dok momako banderani ma en teko mar loch marwa, Nyasaye tibiro keche, Nyasaye ibiro chung' kode, Nyasaye ibiro duokone ng'wono, ibiro miye teko nyadichiel kendo. Ka Samson ema nise ema noseweyi to nimiyo teko kendo. Janeno kod jawinjo ma marani, Nyasaye en wang'e pok owuok. Samson nogol wang'e oko, en, en, en pok otwe. Samson notwe, en pok omiye wichkuot mane omi Samson, to nireso kendo ne Samson notimo gima ne jomoko ne dak tim kendo. Niluonge mondo ores jo-Filistia, noreso Nyasaye. Kata janeno kod jawinjo marani manie chonge, manie moumo wiye piny, momako TV ni, nitie gima iketo kuome. Nyasaye kaka osebolore e lweti, mak lwete, miye teko, miye ng'wono ma piny ongogo, mondo nyinge onwang' duong'. Nyasaye kowuok e chonge, kik owuok kod wich kuot. Samson notimo wach ma nomoro chunye kata ka notho, to notho komor nikech luong mare nochopo kare. Wan pod wangima Nyasaye, we luong chopo kare. Wagoni erokamano nikech nyingi nwang'o duong' kod pak, kendo Nyasaye wago erokamano nikech ng'wono makende mitimonwa. Erokamano kuom odiechieng' ma kawuono. Par Nyasaye ngimana kod familiana, par jaoda Pauline e piny mar Nairobi Dandora ka. Nyasaye par kanisa mar God of Eternity. Chung' kodwa matek Nyasaye, kimako lwetwa, kimiwa geno, kik imi Nyasaye wang'wa ol kod chomo wang'wa kuomi. Agoni erokamano nikech Bishop Kavod ma bishobwa misechung' kodo kodwa bende. Ruoth nyingi onwang' duong' kod pak. Ruoth amiyo nyingi duong' nikech Lolwe TV ka kod jotich duto mag Lolwe TV. Mak gi Nyasaye kichung' kodgi ka nyingi nwang'o duong' e weche te. Agoni erokamano nikech ibiro kechowa kinde te. Nyingi onwang'o duong' kod pak e hapi nying Yesu ma Jawar. Amen. Erokamano janeno kendo jawinjo ma mara. Chunya mor kod odiechieng' okinyi ma kawuono kuom nwang'o thuolo mondo awuo kodi kuom wach manadi mane Ruoth miya mondo akelni. Ka ok kamano to chunya go erokamano. Nambana en 0722 11 57 14, 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40, 0733 73 60 40 en piny ma screen ka. Kaw nambana mondo igona sim. Kinde duto anwang'ore e kanisa mar God of Eternity Church Dandora kor chakre pile pile chakre saa 8 nyaka odhiambo saa 12. Ayudra e kanisa kanyo. Kaw thuolo mondo ibi mondo wawuo kodi kuom wach manadi machandi kendo walam kodi Nyasaye. Ka ok in mabor be gona sim, aikra makonyi kuom wach moro amora ma Nyasaye dwa mondo akonyie. Ka ok kamano to chunya goni Nyasaye erokamano mondo Nyasaye omed chung' kod Lolwe TV, Nyasaye omed chung' kodi janeno kendo jawinjo mara mondo nyinge onwang' duong'. Shalom, shalom, shalom.